mar ngima mano bende dawacho ni manen twak e okang' mabiro. Abro donjo mano to gima chanda malich ahinya. Adwa ni mondo ang'e yiero mar japiny. Japiny ndalo dwaro ni mondo sirikal odhi mbele gi kawo hola ma yo midwoke go ni malo ahinya. Nikech kidhi e China to gibro miyi hola adier gibro gero SGR. Tibro dwoke go omenda makore lach to mano bro bedo twech manyaka chieng'. Kata kaka sirikal wacho, wadag kama waromogo, kata odi kacha, kik inyiew mkati mar 100,000 tina gi 100, nyiew mana mkati mar 100 no. Ema ker wacho sani, we must live within our means. To means wa entiende ni sirikal nigi yore mag choko pesa. To gibro choko pesa mana kuom osuru. To osuru ni, gima duong' manyalo wacho ni japiny onego timne sirikal is to ensure there is accountability. Gigo nduru kaka gigo sani ni ne sirikal ni kata tongla achiel kik kwal. To mana dier pesa mochok gibro timo tich ma gitimo. Ka rais okawo pesa to mi jomoko madhi bayogo, kata okawo pesa to mi jomoko madhi tugo, mana dier gin gi ratiro, kendo chik wacho ni ng'anyo yienegi, to ng'anyo no nyaka bed gi pek mare. Onge tiende mondo wadhi wawit jowa e ng'anyo e gima doho no siwuoye. Kendo pek ma kamano biro bedo kwalus. En mana ni kapenji Salma, dibed ni ng'anyo e dhok ma sirikal winjo, nikech kiwinjo ka jatend piny Kenya no loso, nocho ni nitiere yore mopogore opogore ma bende inyalo kata mana kawo kweth mano mar Azimio nyalo kawo. Kuom ranyisi kaka mano mar Okiya Mtata kano kawo notere doho nyaka sani ochung chik mar omenda. Dibed ni kata mana Azimio kotendre kod ywak ma bende gintiere godo, jatend piny wacho ni nitiere chik ma bende